moro ji. Kamano. Erokamano ahinya. Ilero e yo makare. Kendo kama wantiere sani, ilero kanyo ni Nyakor Ramogi Ajwang' ni nitiere yore mopogore opogore ma oganda nyalo bedo kata ka rito kata nyayo kido kaachiel koda ka timbe e yo moro makare. Odiochieng' ma kawuono Nyakor Ramogi Ajwang' wantiere kae ka wadhialo nyasino mano mar Utamaduni Day. Tiende nang'o? To antie kae gi wendo. Wendo mantie go kawuono antie ka kod Michael Pundo ma bende en jata tije mano e bad migawono mochung' ne wechego mag rito kido kaachiel koda ka timbe oganda e piny Kenya mangima. Kendo gigi duto gin gik moko motiyo godo pile ka pile. To koro penjo mantiere en niya, Michael, wiyudo thuolo mag rito gik machalo kamagi, kido kod timbewa. Gin lwasi mage ma bende nyalo miyo wawit kidogi kaachiel koda ka timbewa? Iwacho ni ka jomoko modong' e taon, e bombe mopogore opogore ok giyud thuolo mag somo kitepe machalo kamagi, neno nyasi machalo kamagi, to magi jok moko mantiere kar ka. Kaka Ramogi TV koro wantiere ka waloso gi dhowa kendo wantiere kar ka kwapuonjo oganda weche mopogore opogore mana kokalo e dhowa kama wantiere sani. Yore mage ma bende nitiere ma ka ng'ato odhi odonje to onya wito kido kaachiel koda ka timbewa kaka oganda? To ere kaka inyalo kawe kendo machak duoke e lai mano ka gin oganda joluo modhi okikore gi jok moko? Wacho ni kikruok no bok rach. En moro kama entiere kisomo paro mopogore opogore to ere kaka kido ni kik wawite? Kama wayudre sani kaka jopiny, wayudre e sama koro nitie gimoro miluongo ni global civilization. To nyiso ni ogendni sudo mbele e kit ngimagi kaluwore gi kaka piny mangima sudo mbele. To mokwongo mogi, mokwongo kabisa en ni kane msungu obiro to okelo wach somo, to ji ne paro ni koro kadhum kaka msungu koro eka an ng'at mariek saidi. Miyo ji nolalo mano kaparo ni yor dhum mamit miyo ibedo ng'at midewo. Omiyo koro in kikia dholuo to ing'ama ber. Nikech sani king'iyo utewa, nyithindwa matindo ok nyal wacho dhowa. Nikech ging'e ni kidhum mamit eka in Dot com, ing'ama riek. Koro ing'ama riek. To kiwacho dholuo to in apuodho. Lakini mano miyo walal saidi. Koro onego bed ni to kendo sirikal notimo maber moketo ni achiel kuom gik manyalo miyo warit kitwa en dhok, language. Omiyo sirikal noketo ni nyathi matin manie skul nyaka I think klas 3 nitie gimoro policy ni language of the catchment area. En ni dhok mar aluora mar kama nyathino nitiere ema onego bed ni ipuonjego. Koro iyudo ka nyithindo mamwalo, nyithind Luo onego puonj gi dholuo. Nyithind town onego puonj gi Kiswahili. Nikech mano e dhok mar anyuola ma, aluora mar kama nyathino Policy no be nitie. waneno sani e diere. Nyathi ja higa 3 ochako somo French. Tabu mantie en ni ka ang' atero nyathina sikul, taduogo dala, aduogo ot, to nyathi owacho koda dholuo. Tawacho ni to ma nyathina atero sikul omang'o. Nikech expectation mar janyuol en ni nyathi ma modhi sikul mariek onego bed ni chako dhum chon. Koro wan jonyuol, wan emwa ketho mondo dhok kik dhi mbele maber. Namba 2, gik mwaluongo ni simu, technology, obiro miyo koro walalo kitwa machon. To nikech koro nyaka wapiem, wabed e laini achiel gi technology kaka technology sudo. Iyudo ka technology kobiro to dho technology en dho kisungu, to jowa manyo koro gima aluongo gi dho ngere ni equivalent mar gima technology okelo. Koro iyudo ka wa lag behind, wan chien ne technology. Ma miyo walalo dhowa. Koro kadang' wabed, ndalo moko nawacho ni kadang' wabed jok ma e mbalariany magwa, dhowa bende isomo. Nikech kidhi, kidhi South Africa, tiyudo ka nyathi moro o graduate gi Bachelor of Arts in Zulu. Ang'o mamonowa Maseno mwalo kacha golo Bachelor of Arts in Dholuo? Mano ng'ama nigi lony ma. Eh, molony alonya nikech ineno ka sani watwak ka to chuno ni iparo gi dho ngere E koka igole gi dholuo. Koro igole gi dholuo. Tinya gole e yo moro bende ma ok ni kare ni ng'ama ong'e dholuo no. Eh. Koro koro miyo kadang' mbalariany mag Kenya ket ni dhoge kaka dholuo bedo achiel kuom gigo misomo. Ma nyathi wuok to wuok ka en gi certificate mar dhok. Mano nyalo konyo rito ga nikech sama isomo dhok ng'e ni language ema ting'o kit jomoko. Koro kisomo dhok to idhi somo kit jogo e yo machielo. Omiyo ka dang' bed ni ji wuok gi degree mar dhok, wabiro bedo gi jogo molony e kitwa moloyo kaka en sani. Kamagi ogandawa kama gintiere. Jonyuol nitiere gi ting' mane?